machiegni janeno mar LTN kawuono nindi ka koro waromo kodi e juma nindi juma manyien paka en tarik 17 ma dwe mar achiel. Januari orumo, wasekadho kore, koro en mana gima watieko. Koro Januari kaka osebedo ka samoro sando ngima wadhi tikre kode mapiyo piyo. Kaka nene ni ka juma ni orumo to uyuwil kod wach Januari no endo en mor poch gi pak ne waromo kodi e sama chalo kama. Nyinga en Nick Okelo. Kaka pile oboke nitie ka endi oboke adek, oboke mar The Daily Nation kod oboke no endo mar The Star to kod oboke ma The Standard. Achako ka endi kod oboke ma The Standard. Wach maduong' mantie kanyo endo ni koro fresh battle to save BBI reggae. Maya wach mantiere ni koro sani koro chenro manyien ochakre manendo mar reso manendo chuny BBI kata reggae chal gima nyalo duogo. Mane wach mantiere. President and his allies set to change controversial ruling that stopped the push for constitutional review. Case will have far-reaching implications whichever way the judges rule. Mano e wach mantiere kanyo endo. Sama bende koro ang'iyo chenro niendi maendi mar oboke. Ano ka endi ka weche mag BBI biro dong' ka endi kendo biro biro weche ng'eny ahinya ka endi mag BBI inyalo somogi mondo ing'e to koro en ang'o gir ma kinyalo chak winji achiel kachiel kod Supreme Court ma pacho ka endi e wach mar BBI. Ka ang'iyo komachielo report mantie ka endi men report ma special report and a complex game why Wiper ANC will be headache for Raila Ruto. If Kalonzo and Mudavadi stick together, they will change a two-horse race narrative and could force a rerun, but by vying separately, their power influence will be diminished. Magota gi nyalo ng'iyo kanyo endo ming'e koro en ang'o e itoboke endo maraboro masani koro nitiere kanyo. Ruto blames Raila Babu Owino after kills rocks Embakasi rally. Magi koro ne gen mago tulo manotimre mano sama bele koro Ruto nyodhi mago e gwenge go mag Embakasi. Omondo mi koro otim manendo ma endromo mare. Gimomiyo pod wantie kod lweny e rally so kang'eyo. En dok chien malich ahinya. In the 21st century kama wantiere, higi masani koro wantiere go e siasa. Ber mar mondo mi we ng'ato wach siasa ne tayo wuogo dhi ombulu ibro goyo. Onge tinde keto koko mang'eny gi tulo maonge tiende. Magi kigin dok chien. Omiyo an ok advocate for violence in whatever form. Kata bema ni ng'ano makele kata ang'o matimore, mano en gima kodwa ne yiero gi mag Kenya. Dhano biro hinyore nono, jomoko biro lalo ngimagi nono, e gima kata samoro ok nyal konyi. Omiyo wan bende kaka jogo kuma ng'iyo kata luwo josiasa ber mar mondo mang'in to koro en ang'o ma initimo. Bede gi pachi moro matiyo. Bedo ni ina ng'at ma en siaye tiwuok awuoka. Bede gi paro moro bende tiyo wach ni an gi ngimana ok en ma jasiasa. Mane wach mantiere kanyo endo sama koro wach koro Raila gi Babu Owino emong'e wach ni. Kawuono ni endi chenro manyien ma chako go ombulu. Be isekawo ombulu? Ka en rawera makore kanyo tieko skul ikawo kitambulisho mari kata opande mari mananyocha ni endi koro chakuk mondo mi dhi ka ombulu nikech koro ochakre achiel kachiel mano odiochieng' ni endi ma kawuono mano okang' machielo mar dwe achiel mar ndiko jokura. Ka wadhi nyime ka endi en wach ma BBI to oboke mar 6 to oboke mar 8 special report mar Kalonzo kod Mudavadi chande inyalo dhi nyime mondo ng'i kaka wach nitiere kanyo. Magoha dismisses call to fund new classrooms for private school. Skunde go mag ji giwegi piny owacho ok bi keto negi omenda mar gero classrooms. Mane wach mantiere. Piny owacho oramo negi ni bo magero classrooms e skunde gi mana mamagi. Mane wach mantiere. Sort yourselves out. Magoha to private schools over state grant. Mane wach mantiere. Treasury has already released 4 billion for the construction of additional classes in public schools. Grade 7 students under the CBC curriculum to join junior high school. Mano wach mantiere. Odonjo into junior high school ni en gang'o gere mantiere. Sama ni junior high school jogi bro dhi secondary school so gibo donga primary schools kama gintie ni. Yeng bolong gi ni gine junior secondary schools. Gin gik mang'eny ahinya madwa timre higa ni modwa ng'iyo achiel kachiel mondo wang'e to en ler mane ma nitiere kanyo. Anyisi nya bro lumo ni oboke gi matin tin mondo mi ng'e ni koro en ang'o mantiere iye. Cameroon sani ndi koro ng'e mondo mi chope kang' ni ndo mar 16. SJB Marshall denies refusing to be in the team. Maindi koro en Marshall, maindi mar Manchester United. Wacho kendi Anthony Marshall has denied refusing to be in Manchester United squad for Saturday's Premier League game against Aston Villa after interim manager Ralf Rangnick said the Frenchman did not want to be involved. The 26-year-old forward has started
only 2 games in this season. Manoge wache mantiere kanyo endo. Sama bende koro Gambia kod Mali bende ne odonjo achiel kachiel. Koulibaly and Mendy return to training at Cup of Nations. Maendi jagol mar Chelsea ma en Mendy kod Koulibaly gite koro gichako manendo training margi. Oboke mag The Daily Nation oting'o wach moro kaendi ma aparo ni ber mondo mi wawinji. Bende ikungo ga isako. Bende in gi sako mari moro ma samoro ikete omenda ni ma iparo ni chieng' moro ne yude kata hola moro mondo mi ilos go tiji. Mae wach mantiere. Why your SACCO savings are at risk. Sani koro kungo mari mitime SACCOs go sani ni koro eni akere kiki gimaro manyalo timre. SACCOs were reported to be losing about 6 million monthly last October. Mano eler mantiere. Kendo be soma ne matut mondo yinto koro en ang'o matimore achiel kachiel. Sama bende koro TSC ma ndiko jopuonje pacho kaendi oyie mamondo mi koro gichak twak kendo e wach nendo mar met mar osara margi. Ruto Raila go online votes. Sani koro Ruto gi Raila sani ende koro gwere malich ahinya. Mano ende mbui mar mondo mi gisero ombulu mondo giyud jogo manyalo miyo gi ombulu achiel kachiel. Ruto Raila trade accusations as chaos rock DP Jacaranda rally. Maneno wach moseng'iyo chande. Komachielo bende e weche manyien mantie, Raila to meet Azimio team in campaign strategy talks. Raila bro romo kod jogo eko sani koro tayo campaign mage pacho kaendi mar mondo mi koro gilos mago bende gin chenro mago mag campaign mare. E seche go eko itoboke ni mar 7 Ngilu nyiso Kalonzo ni mar mondo mi kik otero jo Akamba mano endo e opposition. Kutini kik otergi mano endo e koyo mano mar siasa. Kalonzo wacho ni don't write Oka obituary just yet. Kalonzo says amid split rumors. Mane wach mantiere. Paul wacho ni Paul gintiere kik mondo mi wach ni gionge. Kalonzo wacho ni kik mondo mi undik kaendi ni obituary marwa ni rest in peace. Oka rest in peace Oka no pod onge. Wacho ni Oka pod ngima poko rest in peace. Mane wach ma Kalonzo wacho kanyo endo. Sama bende itoboke mar 6 Mudavadi hints at a major shift in Bomas event. Jumani Mudavadi bro bedo kod NDC National Delegates Conference bende koro bro si de kaka ng'ano madhi laro kom nendo ma jatend piny owacho. Omewacho ni weche biro kanyo mang'eny. Study moro ntiere kata nonro moro ntiere manyiso ni koro Kenya drug could treat COVID. The medication was developed for treatment of hepatitis C. Researchers have found that a drug developed by a Kenyan scientist to treat hepatitis C could help tackle COVID-19. According to the study, Boswell treated name called Victrelis, a drug developed by Dr. George Njoroge and his team at Merck Pharmaceuticals, has demonstrated good potency inhibiting COVID-19 proliferation in cells. Monomena wacho maber ahinya, wabende wayude gima wanyalo moro godo ni wabe watimo nonro mochako tich e piny mangima. Maendi en gima ber. Jo Kenya sani ni koro nigi chenro wacho ni osechopo kwan atamalo 89, almost 90% effective. Ma iluongo ni kod effectiveness of the drug mar thiedho COVID-19. Kama e gima ntiere to wadhi nyime mondo gima bende wagol ma wauso ne joka kande molo ahinya to jo wazunga bende usonwa yath. Gibende go nyiewo yath mo Afrika kaendi mondo mi githiedhre godo. Mano tang' bed gima ber ahinya. E gima wadwaro mondo wawinji makoro gik maber ka wawinjo sani. Ok ni ji no ng'ato no upito ng'weche campaign mar ng'ane ogo ng'ane lero e campaign mar ng'ane mago gik ma ok odwa winjo sani. Ka wadhi nyime kaendi report nitiere kaendi mag counties. Nitiere obok malang kaendi inyalo ng'iyo counties achiel kachiel mag ohala ang' nokelni achiel kachiel. Ka ang'iyo weche mag tuke ka mna weche go mag African Cup of Nations kawuono ni ndi tuke madhi betie kanyo en Burkina Faso kod Ethiopia madhi biro achiel kachiel. Mano endo Super Sports. Sama bende koro Cape Verde gi Cameroon be dhi goye. Salah ne olo tim ne mano endo mar Egypt. Sama koro Liverpool bende ne olo tim endo mar Brentford. Kogalo Gor Mahia mayiengo piny bende ne ogoyo tim endo mar Atalanta bape 2-0. Chenro maber ahinya en puoch kod paka. Awayo mano bende mana kamano kaka nanyisi ni wabro luome. Ano ka endi osipna Collins Oyu Minor Secretary General nitiere ka gidhi nyime gi weche go sani ndi koro gigoyo mag medo sara ma jopuonje. Atieko kod oboke mar The Star. Raila taps governors for Azimio vote end. Mae wach mantiere kae koro sani koro Raila koro medo mar mondo mi koro oser governors mathoth mondo mi koro mago iko konye yudo mago iko ombulu modwaro e chenro mare mar bende dwaro ombulu e pacho kaendi. Wach mar koko manyotimre kata tulo manyotimre Jacaranda nitiere kanyo endo.
en ler mantiere na governors masani koro sero Raila Odinga kaendi gin governors Nderitu Muridhi, James Ongwae, Wycliffe Oparanya, Lee Kinyanjui, Francis Kimemia, James Nyoro, Martin Wambora, Mudhumi Njoki, Kiraitu Murungi, Alfred Mutua, Charity Ngilu, Ali Korane, John Lonyango Puo, Ann Kananu, Tulgos Alex, Wilbur Oltichilo, Manuendomar Vihiga, Renton Samboja, Taita Taveta, Gado Godana, Tana River, Olelenku Kajiado, Wycliffe Wangamati Bungoma, Kaendi ntie Fahim Tua Malamu, ntie Mason Kingi, Makilifi, ntie Ahmed Mukhtar, Mawajir, ntie Mohamed Kuti, ntie Amos Nyaribo, Manyamira, Anyang Nyongo, Makisumu, Colonel Rasanga, Sospito Jamong Mabusia, Awiti, Maendi, Rabolo Idoteka, Jamawego, Kantire Homa Bay, Kwa Kivuta Kibu wana magi to governors Masiro Raila Odinga. Jimmy Wanjigi no the ebura mara waipa mano timre yata manoendo odira mwae ni ndi dibeni Jimmy Wanjigi kodwa tiyo kod Kalonzo Musyoka mane wachimantiere wuke ODM kose magote gini wechigi kumantie Cop Stop DP Allies meeting with Kikuyu elders in Kitale sanindi kurubila beno tamojoge kwa bene Sir William Ruto maramondo mekigi tim romo margi manoendo ibo mama Kitale sechigweko Ruto nyisoila ni temondo mimi jo Kenya dier ni okibitugo tulo kapono ni koro weche mag yiero ochopo higa niendi. Ruto wachene ni committee will not call for mass action after loss. Ruto tells Raila. Ruto ni gadier no dhiombo Raila. To Israel kapona se yombi ka dhiombi maler ni Kenya ka yombi. Okado joge moro ni mass action. Koro nyisi jo Kenya nyoki dhi luongo mass action mora mora samose yombi ma koro idok kendo dala iyuyo mos mane washimantiere kanyo. Pinyo mapinjere kendi ni after Mike Sonko disaster will Nairobi residents put another joker at City Hall? Pinyo maber ahinya. Mike Sonko nosedhi. Koro pinyo ni koro togo mbolo machal nadi wang'ni. Uro kao kendo ng'at mama jetugo mawalo kaka ni Sonko walo kose. Uro kao ng'ama nadi. 3 women in the race plus Senator Sakaja, MP Wanyonyi and billionaire businessman Ngatia. Magita ginyodo rokom no endo achiel kachiel ebo ma Nairobi ka ndire kwa maromo milion 4.4 ebo mamwanti ma Nairobi ka kende magogi no chimantiere matotha hinya okutangwa wach sani anchi ni mabro mnaluo mekamano mondo miwinji ndikoro ginango giri mago manitiere e oboke gi achiel kachiel e monda wegi kanyo endo en chieng' wuok tich kawuono ni endi ka an wakelni weche mamoko bende e yorewa ma weche manyien mondo mi iwinjgi e okang' endo maber. Nyinga en Nikokelo Bed kod Juma mano endo makare.